Oganda Luo okwa mondo omede nyayo kwe e kindgi kendo gikichre mabor kod kit siasa mapogo oganda. Magi gin weche mane opor gi jo siasa mopogore e kinde kopo mogik mar Beryl Achieng' Odinga ma en nyamina mosenindo Raila Odinga e nyasi mane otim e skund nyiri ma Nyamira e kar chunga od bura mabondo e kaunti ma Siaya. Sharon Ong'ao gi ler mathoth. Siasa ne ogotache nyasi iko mar Beryl Achieng' Odinga kama jo siasa mopogore no yuore nyasi no mar goyo oriti ne Beryl ma bende ne en nyamin mar mosenindo Raila Odinga. Siasa mag gwenge ma kaluo ne otedore ka oganda Luo okwa mondo riwre kanyachiel kaka joka ng'ato. Ok wadwa koko kaluo. Waneno ni jok moko ng'anyo koni, jok moko ng'anyo kocha, jok moko ng'anyo kocha ni manyo kingpin makaluo. To kingpin makaluo manade to Ramogi ka pod ji nitie. Kingpin manade to Buro Ginga nika. Kingpin manade to min piny pod ngima. En kingpin mane to Junior gi Winnie gi joka Ramogi pod nika. Oganda maluo wauru luoro. Luoro moro donjo kuomwa kae maonge tiende. Akwau wauru luoro. Kawadwaro gimoro kata kwaloso gi sirikal. We talk as of right. Gimawadwaro thurwaka is unity of purpose. The only lasting tribute we can pay to Baba Raila Odinga and now Beryl Odinga, his sister, is for us to remain united. Wach mar gwendruok koko mang'eny matimre thurwaka obed maonge. Wadhi mbele ka wariwore kanyakla kaka joluo mondo wachop kamonego wachope. Siasa mag tendo oganda Luo bende ne olose kase ochwal ne jotelo mosebedo kagoyo korgi ne laro telo ne onagi kata bedo kingpin. Oganda Luo Jaramogi noriwo mobedo gimoro achiel. Cultural leadership mar Luo ni e lwet ker mar Luo miluongo n'Odungi Randa. Awinjo ni giluongo bura moro loka wakocha. Ni gidwa pogo kaluo ni South Nyanza gi Central siasa machon mane Jaramogi nosetieko kaluo. Jokanyo mag ODM bendo poyo dondo bura no kuom yudo loche kombe mathoth e yiero ma adundo ka gimedo ni ODM pod ongirore. I had a friend of ours saying that ODM has become too weak, that we have no chance in Nairobi. I have heard others say that now because Baba is not there, they are going to invade our territories, a hostile takeover. I want to tell those people today that we may look weak because we are still mourning our party leader. We have a shock of losing our party leader, but ODM is still strong. We are either going to be forming government or we're going to be able to be part of government. And the journey that we will be able to walk with is like-minded people. We will remember those who are with us. We will remember. Ji mang'eny ne paro wacho ni chama ni ka jakom koro onge ni chama koro orumo. Adwa ng'iso uni yiero manye watimo sani ni uneno ka chama oyudo kombe Magarini, oyudo kombe Ugunja ka, oyudo kombe Kasipul, oyudo kombe kamoro amora Kenya. Tiende ni chama otegno, chama tek, chama dwaro mana riwruok marwa kaka oganda. Jatend od bura mar Wiper Kalonzo Musyoka mabende noyuoro e nyasi no to kwayo chudo ne oganda mane wito ngimagi kinde ng'anyo mar sundo piny owacho. Wale watoto waliuawa in 2023, over 73 of them. Wengine tuliwazika hapa Siaya, wengine upande wa Machakos na kwingineko. Hata kabla ya agency in 2024 ni lazima watoto hawa walipwe ridhaa. And you know Mheshimiwa Wandai, my cabinet friend, you know that I'm waiting to see justice done. Beryl manonyuole higa mar 1953 ne owito ngimane dwe mokalo kenja higni 72 kendo ik mare ne otim kang'o ka Jaramogi. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Wako Nyasaye mar mondo mi oket chuny Beryl Achieng' Odinga kama okwe ka bende wako Nyasaye mar mondo mi